kare kaw jipno mondo mi okonye ngimani. Ka wadhi nyime wadhi e kaunti ma Homa Bay. Piny mangima ne yango odiochieng luoko lwedo kawuono ka ijiwo oganda mondo luok lwetgi kinde ka kinde mar geng'o tuoche mathoro landore nikech chilo. Nyasi mar jiwo luoko lwedo ne otimore kambi mar ruoth ma Rakwaro e kar chung' od bura mar Achuonyo North, Homa Bay County. Jolony wacho ni luoko lwedo kod sabun nyalo duoko chien 60% mag tuoche mathoro landore e kind oganda. Men achiel kuom yore ma osebedo ka ijiwo ahinya e kinde ma piny mangima pod kedo kod midhusi mar corona. Thank you very much. Lwedo en achiel kuom yore makonyowa geng'o tuoche 60% ma wayudo e gweng'wa kae. Emomiyo watemo nyiso jogweng'wa ni mondo obed jok manyalo luoko lwetgi seche ka seche. Wan kod kidienge 5 miluoke lwedo, to wan wawacho ni waluokuru lwetwa sa ka sa miyudo pi buti to luok lweti, nikech kwaka samora moso osiepena gi te ok ang'e gima ng'ato mulo, koro mano chuno ni nyaka luok lweta nikech lweta no be pod dhi e dhoga. Ago erokamano ne national government morwako omiyo wa host event mar national ka kawuono ne chieng' mar luoko lwedo. Luoko lwedo biro miyo wageng'o tuoche mang'eny kaka tuo mar diep, tuo mar athung'a matimore kaendi. We ask this again because majority of community members that suffer from diseases such as flu, for example, basic hand washing will cut those diseases by 30%. If we wash and wash and wash, especially for our learners, then you will be able to get rid of the neglected tropical diseases.